Tireni jopuonjre mag junior secondary bende biro tieko tam gi mokwongo kaka owinjore. Inyalo cholno ote mari namba manari 36000 bende yudowa kanyo e mbui mag oganda, yudowa Facebook, Twitter, YouTube kaachiel kod Instagram. Machiegni nyinga Simfrozo Kinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jatend piny William Ruto ogolo chik ne jolweny mondo odhi ochak chenro mar kongo skunde mane jonjore oketho e kaunti ma Baringo kaka yo mar duoko weche mag somo e wang'e. Ma timore kinde ma jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki olando chenro mar rido pedha mar yweyo jokuoge mag jamni e counties mag North Rift kochakore odiechieng' makiny. Chris Owino miyowa ler. E kar tiego jolweny ma Lanet e kaunti ma Nakuru, jolweny mag kadet pangore e mbele jatend piny William Ruto mar yango chia margi e rito oganda jo Kenya kod kiewo mar piny Kenya. Pangruok kod nyadhi mar jolweny chwalo ote motegno ne jonjore mosebedo ka sando jodak e kaunti sauchiel e gwenge mag North Rift kuom thuolo malach. Kaka okenge mag duoko chenro mag somo e wang'e kaunti ma Baringo, ma en achiel kuom gwenge mosebedo kod chal marach mar arita kwe, jatend piny Dr. William Ruto ochiko jolweny mondo kony e chenro mag gero skunde ma jonjore ne oketho e kaunti no. Every bandit must be brought to book. Every illegal gun surrendered willingly or by force, and every child must go back to school. I have directed the military to work with the Ministry of Education to rebuild all destroyed schools to allow children to go back to school. Mae thuolo mokwongo ma jatend piny ogolo duonde e wi chenro mar tiyo kod jolweny e duoko kwe kaunti sauchiel go nyaka ne piny owacho nywan jolweny e apedha marakore kod jonjore e gwenge go. Okang' ma kamano dhi kelo mor kod geno ne jonyuol kaachiel kod jopuonjre mane oweyo skunde gi kaluwore kod monj ma kinde ka kinde ma bende ne oweyo moko kuomgi kod hinyruok. Mabiro e kinde ma jatend migawo mar arita kwe Profesa Kithure Kindiki onyiso komiti mar od bura mar Senate mochung'ne arita kwe ni kochakore odiechieng' makiny tarik 11 dwe mar adek, piny owacho dhi medo kaso apedha mar tieko jonjore e gwenge mag North Rift. So, Chair, between this afternoon and tomorrow morning, I'll be announcing very drastic measures. And I will not announce them from Rivasha, Nairobi. Kindiki osingo ni tielo mar ariyo mar apedha makamano dhi bedo malit ne jonjore go ka onyiso geno mare mar tieko jonjore go. Parts of 6 counties which we consider disturbed and dangerous. We started an operation on 13th of February. Over the last 3 weeks, Honorable Chair, members, we have been able to deploy adequately both personnel and equipment. Lendo makamano idhi rwako kod mor gi jodak ma e gwenge go ma chunygi nyocha osechako nyosore bang' jonjore dhi nyime kod monj kata odoko ni apedha to dhi nyime. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano ahinya Chris kuom lipodno nyakwa Ramogi. Kapod wantiere mane weche goeko mag welo weche mag welo mag jatend piny Ruto. Waneno ka William Ruto omedo pogo lemo ma opogore ne moko kuom jotelo kaka yo achiel mowacho ni medo tego telo mare. Kanyo wadong'io moko kuom olemo mopodi ne jodongo kata jotelo mopogore pacho kama bende biro chung' mar mondo mi oteg moko kuom boards ma bende koro wale ji kawuono ni nyakwa Ramogi. Wadhi nyime ka bende wadwa ng'iyo moko kuom lemo mopod ne jotelo mopogore ka bende lemo mag sirikal kawuono. Odoyo Owidi oyudo lemo kaka jakom mar Lake Victoria South Water Works Development Agency. Lemo machielo ma bende koro pod kanyo en mano ma bende koro chiwne jatelo mana kana wawacho mano Odoyo Owidi ma bende wang'eyo ni koro oyudo thuolo mar bedo ka jakom mar Lake Victoria South Water Works Development Agencies ka bende obiro bede komno kuom thuolo mar dweche 3 ka ochakore dwe mar 3 ni. Bende Ngire John Nyangapuo owal ka jakom mar North Rift Valley Water Works Development Agency. John Lonyangapuo bende koro yudo lemo moro kanyo kaka jakom mar North Rift Valley Water Works Development Agency. Kopogore gi mano nyakwa Ramogi pod wadhi nyime. Brown Ondego
Brown Ondego bende koro owal kaka jakom mar Kenya Civil Aviation. Brown Ondego owal kaka jakom mar Kenya Civil Aviation. Magi gin moko kuom welo ma bende koro tim kata gwelo motim koda jatend piny. Ali Menza Mbogo bende owal kaka jakom mar Lapset Corridor Development Authority. Eka bende mago gin moko kuom thuolo kata tije ma bende koro chiw ne jotelo. Emilio Mugo bende koro oyier kaka jakom mar NEMA. Nyako Ramogi, magi gin mana moko kuom gwelo motim kod jatend piny Kenya William Ruto ka bende wacho ni biro chiwo teko ne tende mar mondo mi oti e yo makare ka bende gin thuolo mopogore moko gin mago ma bende biro mana kawo thuolo mar dweche 3 ka jomoko biro bedo apisego kuom thuolo mar dweche maromo kuom thuolo maromo kata higni 3. Nyako Ramogi gi kanyo wadhi nyime koda weche ma timore pachoka ka jotelo ma Kisumu ma wuok e bwo riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance otelo johera mag riwruogno e ng'anyo mamuol mar sudo sirikal mondo reso chumi ma pachoka. Jong'anyo nochopo nyaka e apisi mar County Commissioner mane gichwo e oboke mayango dwa jo Azimio ne piny owacho. Jalup Commissioner ma Kisumu jiwo ng'anyo mamuol ma ok oketie mwandu moro amora. Millicent Adhiambo nigi ler mathoth. Ng'anyo makamano nochakore akekio makondele. Jomane nie ng'anyo nochiko wangi ni apis mar County Commissioner ma Kisumu kamane gichano chwalo dwaro mane oyangi kod kweth mar Azimio One Kenya Alliance. Jo Azimio kwedo piny owacho mar Kenya Kwanza kuom rem reso ochumi magi wacho ni nie chonge. Oganda yuago. Jago moro ne ng'anyo ka obango owuoyo ka oyuago midenyo mar koso yudo mogo. Kata kamano, obila mag arita mane oketi mar jiwo arita e alwora mar kar jot jatend piny e apaya ma Jomo Kenyatta ne odino apayano, gino mane okelo rakruok matine kind obila kod jong'anyo mane temo luwo apayano gi thuon. Bang'e to bila nojiwo arita kendo yene jong'anyo modonjo e laro mar gorofa moting'o apis County Commissioner kaachiel kod apise sirikal mamoko. Kane otelnegi kod jalup gavana ma Kisumu Laktar Matthews Owili, jotelogo oseyo tend William Ruto ka githielo ni nyaka ne Kenya Kwanza ka loch mar tend piny pachoka ok gisechopo singo margi ne jo Kenya moloyo to singo mar duoko piny nengo mar ngima. Thuolono mar chiwo andika mag dwachgi ne jalup Commissioner ma Kisumu Hussein Alason Hussein e lo County Commissioner. Hussein Alason okwayo ganda mondo tim ng'anyo mamuol kinde duto kendo kik giketh mwandu ng'ato ang'ata. Amjambo vijana! Amjambo! Memorandum nimepokea. Ninaomba tafadhali tuweke amani, na kama ni maandamano tufanye kwa amani. Amani sote tunapenda tafadhali. Jotelogo owacho ni ng'anyo biro dhi nyime nyaka tarik 19 motelo ne romo mar Azimio ma ochan tarik 20 dweni e boma ma Nairobi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawadhi nyime e kindeni mang'anyo mag jo Azimio ne timore counties mamoko. Jopiny county ma Homa Bay to ne dhi nyime gi tijegi kaka pile. Jo Homa Bay ne ok odonjo e ng'anyo kata obedo ni county ma Homa Bay
en achiel kuom kuonde ma ogai mar Azimio nie kod mbi e pacho ka. Chenro mag ohala, yore mag wuoth kod chenro mag tije mamoko nodhi nyime kaka pile kane onge ranyisi mar ng'anyo kuonde mane walimo. Moko kuom jopiny mane oloso e boma Homa Bay ogolo paro mopogore opogore wi wach ng'anyono, ka moko okwede mokalo to moko to sire lwedo. Dukni oyaw. Akwayo migosi Raila Amolo Odinga ochumi tek kodwa, oluong brother ne William Samoei Ruto gibed piny e round table gimiwa kwe e yo makende rather than ka wadhi e ndara ma polis biro goyowa ma ng'ama biro rito wa onge. Piny no osebiro kod kwe kech ni e piny. Gima duong' akwayo yudhe kik wadonji e ndara met polis gowa kod bunde. Koth chwe ji ochak komo koth wapidh cham ma wigi yot manyalo kelo lokruok ne ngimawa. An owuon tadwa support ng'anyo mar Raila Odinga. Gimomiyo adwa support chalo kama. Kenya osebedo gi electoral injustice for a very long time, and a time has come nyaka koro gini nyaka rum. To Raila ok ked ne en owuon, to kedo ne jowa mabiro telo higa. Nikech wan jopiny wuok oko kinde duto kendo mondo wuok to gigo kura to kura gi ok nen nikech kuo marombolo. Mano gima nyaka rum. Mar ariyo, gimomiyo support ng'anyo mar Raila Odinga en high cost of living. Remember, ker masani tiyo Ruto nowacho maler ni the moment moketo mo mapiny bech mogo biro dok piny. Nyaka sama wawueni uneno ka mago duto negina propaganda. Chunya gombo kaka ja Kenya ni weche mag ng'anyo ma wadwa donje sani e sama piny nitiere kaka piny nitieni. Gombo ni mondo jogi obed piny mondo giwuo kendo giwinjre, nikech ka wadhi ni wadwa dhi ng'anyo to en adieri ni gie sani mana kaka ochumi tekno. Dukni idhi lor, businesses idhi lor, mtokni ok dhi ringo, nyithindo samoro mawuotho gi mtokni ka duogo e afterham samoro dhi neno matek. Tendo ODM e kaunti ma Mombasa koni gi chano bago romo mar galamoro ma ibiro yuorie gi ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga chieng' Jumapili alap Makaltex e Ilikoni Mombasa. Kotele gi jagoro mar ODM ma Mombasa Geoffrey Busaka gikore mar bago ng'anyo mar temo thicho kotend Kenya Kwanza magikoni orocho malich mokalo ochumi mapacho ka. Raila Odinga igeno ni biro chopo Mombasa chieng' Ngeso motelo ne romo no ma ibiro tim Jumapili. Kuna dokta amesimama hapo, mimi hapo wakati yako naye nikamuuliza ni wa kiume ama ni wa kike, akaniambia si tuko na wewe hapa, uko free. Akamfungua kila kitu, mimi nikaconfirm, nikamwangalia, akaniambia umeridhika? Nikamwambia nimeridhika, ni wa kiume. Haya, sawa. Sasa katika ile hali yeye ameitisha mtoto, anataka kumnyonyesha, akaambiwa njoo, akaambiwa keti hapo chini hapo kwa nursery hapo. Akaletewa mtoto wa kisichana. Sasa ile ndiye akajua ni msichana, aliwauliza naweza confirm kila kitu, akaambiwa yeye. Ramogi watimo Moscow mrekrock machalo kamano lipodno biro kelo ni kanyo e kinde manyime kawadhi nyime ni tarik 21 dwe mar Ang'wen higa ne skunde loro tok tieko tam mokwongo e kalenda mar somo. Kata kamano somo e skunde mag junior secondary to chal mapok ogweng' weche yo makare. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogunyo yango ni jopuonjre mathoth pok odhi e skunde. Pogruok e paro bende medore kind jokanyo mamoko. Penjo en ni jopuonjre biro timo penje wi kit somo mage kaluwore ni moko kuomgi pok ochak puonji. Tarik 23 dwe ni jopuonjre duto biro loro e thuolo machuok mar yweyo mar midterm manyiso ni tam mokwongo e kalenda mar somo chiegni rumo. Jopuonjre mag junior secondary bende geno ni biro loro gi jowadgi. Kata obedo ni mudho pod okwako chenro margi mar somo. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni somo dhi makare. Kaluwore gi Machogu, buge makwan gi romo milion 17 osechopo e skunde kendo chenro mar pogo buge chiegni rumo. A number of schools have gotten the books, and I also want to convey that we have not been able to give all the schools up to now because the publishers sometimes have been slow in publishing
all the schools as required. Moko kuom sikunde wacho ni gin kod buge mag somo manok ka kuonde moko to kata buka chiel poko chopo negi. Hatujapokea vitabu vyote, tunanunua na vile tulivyo hapa Kibra hali ni ya kungangana. Nok mar jopuonje bende pod kelo midhiero ne jopuonjre manigi kit somo maromo 14. Tunapambana nacho. Kuna uhaba wa walimu na pia kuna uhaba wa vifaa kama laboratory, vitabu, vitu kama hivyo. Riwruoge mag jopuonj kama oting'o Kepsha, Nat, Kupet opogore paro ewi somo mar JSS e okang' machalo ywaruok mar jiwo uma mar riwruogegi. Riwruok mar Nat dhi nyime gi siro lai mar somo ni. Ene primary ka kendo tuna maber ng'ama ne giwach bi wach kodwa owe chuchu it jopiny. Wawacho ni kiko kele siasa weche mag puonjo nyithindo. Kata kamano riwruok mar Kupet wacho ni laini ok dhi maber kendo onego piny owacho luong twag gi jokanyo wi daro JSS tere skunde mag sekondar e kind weche mamoko. Weche giduto medo mana kiko lai mar somo mar JSS ka koro ngima jopuonjre odiedo e kind adiera mar piny owacho, siasa mag riwruoge mag jopuonj kod adiera manitiere skunde. Ramogi gi kinene wakaw yo matin pod wayo kod weche mathoth kik dhi mabor. When we started the interview at about 30 minutes past 9 on a Wednesday, then you could see the level of preparedness in that you guys had. The team. Yes. It was then the following day that I received the call that entirely changed my now coming to Royal Media Services. This coming at an election time, the demand will be huge. It's going to be insane. And immediate deployment to the Bomas of Kenya, that is the National Tallying Center. Yes. All eyes were nearly there. Yes. Prayed for it. Therefore, and happy that I am where I am. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, on Citizen Digital app. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Sasa unaweza jishikia sachet fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Ramogi wadok elipot kanyo kaluwore koda weche mag Azimio e county no ma Mombasa. Katend ODM e county ma Mombasa koni gichano bago romo mar galamoro ma ibiro yore gi ogai mar riwruog Azimio la Umoja Raila Odinga chieng' Jumapili alap Makaltex e Ilikoni Mombasa. Kotende go jagoro mar ODM ma Mombasa Geoffrey Busaka gikoni gi kore bago ng'anyo mar temo thicho kotend Kenya Kwanza magiwacho ni rocho malich mokalo ochumi mapachoka. Raila Odinga geno ni biro chopo Mombasa chieng' Ngeso motelo ni romo ma ibiro bage Jumapili no. Raila Amolo Odinga
atawasili hapa kesho masaa ya jioni, na siku ya Jumapili tutakuwa na mkutano mkubwa sana ndani ya Likoni constituency, uwanja wa Caltex. Tunaalika watu wote wapenda amani wa Jamhuri ya Kenya. Tunaalika watu wote waliofinywa na kugandamizwa na serikali hii ya William Ruto. Tunaalika Wakenya wote ambao wanateseka na kuhangaika na maisha ya hali ya maisha kuwa juu, wafike wamsikize Baba Raila Amolo Odinga, wapate ujumbe wa kupatia tumaini ya kwamba japo ya leo ni magumu, kesho tuko na tumaini ndani ya Raila Amolo Odinga. Na sisi kama vijana tuko tayari kumkaribisha baba, tuko tayari kumlaki baba, kuja kutembea na baba, na tuko tayari na hali iliyoko ya Jumapili. Kina mama wote, naomba kaunti hii ya Mombasa, chama cha ODM na Azimio at large, tushikane, tuungane mikono, tuweze kumsupport baba, hii hali ya maisha iende chini. Kwa sababu saa hii si mtu wa ODM peke yake anayesafa, pia hao wengine. Wadhi nyake kaunti Makisi na lipono mabende okbera nyaka neno mane uchiwe do Makisi kawuono otudo Dan Baby Junior Sagini gimonj mar nyathino mane otimore higa mokalo. Nyathino ma jahigni 6 no wacho ni dane emane omonje mogolo wengene oko. Wacho ni Sagini ne omonji ma owel wet tho kik oyud mwandu mar lop anyuolane. Crispin Otieno miyo waler. Kuom thuolo machielo, bura mar monj Junior Sagini nodok e doho Makisi kawuono. Achije adek ma itudo kod monj no bende ne nitie kane neno ichiwo e nyim doho. Achiel kuom joneno ma kawuono ne en Junior Sagini. Sagini ne olero ne doho ni dagi ma jahigni 76 ema nomake mudinone e ot ma ogolo wang'e oko kaeto bang'e ne ogoye. Doho ne ochiwo thuolo ne Junior Sagini kod nyamingi mondo giyang jal mane ochung' ne monjno, kendo giduto ne giwacho ni dagi ma nyinge Rael Nyakerario ema nomonjo Sagini. Ma en odiochieng' mokwongo mane achije adekgo Pacifica Nyakerario, Maina Ochogo kod Rael Nyakerario ne oneno nyathi mane omonji wang' gi wang' tok kane omak gi dwe mar 1 higani. Laktar mane ochiwo oboke mayango hinyruok nyathino mong'ere kaka P3 bende ne ochiwo neno e doho. The eyeballs, the sides where the eyes are, the sockets were sunken. They were dark, the eyelids were dark. Okil mar achijego bende ne oyudo thuolo mar chwalo penjo e mbele doho. Still as an expert, I want you to look at the third accused person. Are you still? As an expert, how old do you think he is? We don't want an exact figure. 83-4. Would she fit description of an expert? Burano biro dok e doho tarik 17 dweni bang' ka doho oselimo alwora mar Ikuruma kama ne monjno otimore. Crispin Otieno, Ramogi TV, Kisii. Nyako Ramogi watudore achiel kachiel kod jafwambo marwa Crispin Otieno ma osebedo kaluwo burane nyaka ne res Junior Sagini e puodho mane wite nyaka sani. Crispin, watudore achiel kachiel wadhi nyaka kaunti ma Kisii ka bende wadwa winjo ni to gie kineni Crispin oimore kaponi iwinja. Gie kineni Baby Sagini dhi nade, ngima mare chalo nade tok monj ma bende noyudo kowuok kuom dagino. Oimore ahinya nyaka sani osekawo ma
dhi dwe achiel nyaka ne Sagini ter kama pod ok ong'ere kata obedo ni oseyangore ni entie Nairobi. Sagini ne okinyi ma kawuono ochopo e doho e yor mbui, kendo ngimane nyaka sani dhi maber kata obedo ni pod Sagini ok bi neno kendo kaka ne ochalo kinde mane onyuole. Inyalo paro tarik 13 dwe mar 12 higa mokalo, mane e odiochieng' mane Sagini okwany puodho machiegni gi dalagi, kane ogol wengege ariyo gi ji mane pod ok oyangore. Kendo tok mano Sagini notere hospital ma Kisii Eye Hospital, kama ne odhi ng'i ka be inyalo los wang'e kata inyalo yud kaka inyalo ketne wang' machielo. Kata kamano mano ne ok onyalore, kendo dakteche noyango ni kaka ne ogol wenge Sagini ariyo ne ok nyal konye kata matin. Omiyo toke kanyo ne nitiere nyaka jotelo mane owuok kuonde mopogore opogore mane chano ni nyalo kawo Sagini matere piny mar India mondo miye losne wang' mar mfano mondo mi oketne mana ka igeno ni onyalo neno godo. Kata kamano dakteche noyango ni Sagini kaka nogol wang'e kendo kit kaka nogol wengege ariyo nokethore mokalo, kendo onge kaka ne nyathino ma ja higa 3 ni nyalo duogne wengege. Kata kamano Sagini ne okaw kod sirikal kendo noter, sani entie e boma ma Nairobi, kata obedo ni kuma entiere pod ok oyangore ayanga kuma ne sirikal otere kaachiel kod department mano mochung'ne weche nyithindo e kaunti ma Kisii. Nyaka sani do ochano ni kes mar Sagini kendo judgment dhi timore tarik 26 mano ka tok tarik 17 bende ichano mar Sagini kata kes mar Sagini no dhi duogo e doho ma Kisii, kendo doho no chano mar limo gweng' ma Ikuruma kama ne wach makochno notimore. Nyaka sani pod ji nono kaluwore kod gino mane Sagini olero ne doho kinyi ma kawuono, kane owacho ni Rael Nyakirario ma en dagi ema noywaye e ot chieng' mane oyude ka owite e puodho, kendo en manogo wiye. To kanosego wiye, Sagini ne ochako lero ni en mong'eyo ni dagi mano Nyakirario ma jahigni 76 ema nolodho wengege ariyo oko. Omiyo pod en wach ma doho medo luwo matut, kendo kaka Ramogi TV bende en wach ma medo luwo matut ahinya nyaka chop chieng' ma koro judgment ibiro gol e doho maduong' ma Kisii kaluwore kod wach mar lodho wang' nyathino ma jahiga 3. Erokamano nya Crispin, kendo ang'eyo ni en bura mibiro medo luwonwa nyaka giko kaluwore ni kinde ma bende nyathi matin no ihinyo mana gi joma nie alwora mane, kata wachore ni ihinyo mana gi joma nie alwora mare, to nyiso ni nyaka koro ketne okang' maber mar rit. Erokamano ahinya mano Crispin kawuok e kaunti ma Kisii, ka bende oleronwa wach mar bura mar Baby Sagini. Kaka wang'eyo e kinde mokalo nyathino ne oyudi kowite bungu ka wengene ne olodhi. Wan gi gino no biro dhi maber kendo biro yudo ratiro mare. Kawadhi nyime ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki ogolo chik ne okwach kich mondo tim nonro matut e wi tho mar Jeff Mwathi mane otho e yo mapok oyangore kar dak ma Kasarani. Ringre werano ma jahigni 23 noyudi e bwo udi mag gorofa mana seche moko bang' kane onene kod jathum moro. Kindiki ogolo chik mondo oru nonro kaluwore ni osebed ka liekore ni jomoko buogo joneno. Obila mag okwach kich bende osegolo ote ka gilero ni nonro e wi tho mar Mwathi koro ni e lwetgi. Gikwayo oganda manigi neno moro amora mondo chwal ote e namba ma en 08007222203 maonge chudo. We are not only profiling cases of senior people, even small people like the young boy who is said to have been murdered mysteriously, which I have discussed with the DCI this morning, and action has been taken. I want to thank the DCI for very professional and quick action, because that matter now will be taken over by the homicide unit from the DCI headquarters, which is dispassionate from the local issues. Ramogi wadok nyaka e kaunti ma Mombasa, kama doho ma Mombasa ogolo chik
mondo pim nyenyo mar ringre nyathi moro mawuoyi mantiere kar kano ringre ma Coast General Mombasa. Ma biro bang' jonyuol ma lakteche koni e weg nyathino tamore ni ringreno oken mar nyathigi ka gichich ni nyathigi chal mane owil. Kaluwore gi Julius To, min ode ne onyuolo nyathi ma ja kilo 1.5 e kar thieth ma Port Reitz Changamwe, eka okawo nyathino kitero Coast General mondo kete masinde mirwake nyithindo monyuol ka ndalogi pok oromo. Owacho ne gibuok kane okelne min ode nyathi manyako mondo dhodhi. Ukoni bang'e to lakteche ne onyise ni nyathine ne otho ndalo 3 mosekalo, kagima ne omako dhoge en ni to nyathi manyako mane omiye no to ne chale ne owuorne gigolo kure. Akaniambia si tuko nawe hapa, uko free. Akamfungua kila kitu, mimi nikaconfirm, nikamwangalia, akaniambia umeridhika? Nikamwambia nimeridhika, ni wa kiume. Haya, sawa. Sasa katika ile hali yeye ameitisha mtoto, anataka kumnyonyesha, akaambiwa njoo. Akaambiwa keti hapo chini hapo kwa nursery hapo. Akaletewa mtoto wa kisichana. Sasa ile ndiye akajua ni msichana, aliwauliza naweza confirm kila kitu, akaambiwa yeye. Sasa yeye kumfungua akapata ni wa kisichana. Akakataa, akamwambia mtoto si wangu huyu, mtoto wangu ni mvulana. Akaambiwa kisawa, ngoja hapo kwanza. Sasa ndio baadaye wakamwambia on 27 mtoto alikufa 27. Hiyo tarehe moja anaambiwa mtoto alikufa 27. Na kule wife ana communicate na wale madokta, wanauliza, wanasema mtoto yuko fine huko, yaendelea vizuri. Ndio akamdischarge kule tarehe moja hiyo, akaja huku hivi. Na sasa tunauliza, mbona alipoitisha mtoto wake mara ya kwanza akapewa mtoto wa Kiarabu? Alipokataa akasema huyu si mtoto wangu, akarudi akaletewa tena mtoto mwingine wa kike ambaye tag pia amevishwa ni ya jina la Masi. Baadaye aliposema jamani, mimi sikuzaa mtoto wa kike, mimi nimezaa mtoto wa kiume, ndo akaletewa mtoto wa kiume ambaye amekufa. What is this confusion? Na ni kwa nini? Kwani wale madaktari wako pale sio experts? Hawawezi kujua huyu mama alizaa nini? Na kama hawajui alifanyaje? Documents ziko pale, notification iko pale kuwa huyu mama amezaa na amezaa mtoto wa kiume. Kumaanisha hapa kuna mchezo ambao wachezeka. Na hii si kesi ya kwanza. The mother has agreed that baby that she came with, she was in Port Reitz. The baby that we have in the mortuary was her baby. Jomoko timone mine malit, ageno ni miyo no biro yudo ratiro, kendo biro yudo nyathine mondo mi okaw nyathi mamare. Familia mar japuonjre moro ma jahigni 13 Homabay West Ward kar chung od bura ma Homabay Town bando ratiro mar nyargi mane obambi ma ochwo mi ich gi rawera moro dweche 3 mokalo. Jotelo moko ma kaunti no owuok oko mar kwedo timbe anjao ka gimedo duondgi e manyo ratiro ne nyathino. Familia mar nyathi manyakono ma ja grade 5 e skul primar moro e Central Kanyabale ka chud bura ma Homabay Town koro bando ratiro mar nyathigino bang' kane obambe ma ochiwo mich kod rawera moro mantie gweng'no. En tim makoch ma oweyo familia no gi chuny lit ka min nyathino ywak ni dwaro margi mondo okaw ndamo mar chik ni achich ma itudo gi tim makoch no pok onyago olemo moro amora ka okwayo migepe mag piny owacho mondo yie okonygi gi yud ratiro ne nyathigino. Kana ayudo tarik 23 naneno ka nyathi ninda. Takawo nyathi atero i nyamrerwa moro kanyo tiyo gi jokodwogo. Koro kasetere to opime malaria okoyudi. To awuoyo gi mamani to pimi ani chaki pimi ani na kata koponi ang'owa kata konyalo gajore to opim nyathini. Oyudo kotimre nado en gi ich. Tifo ong'ise ni atini dhi nyisi min nyathino mondo kinyo timbre nade omondira ka gokinyi. Na mondo ire gokinyi. Kasetero wachni ka polis mwalo to ochako gochne ni to kesni otimore nang'o. Anakwa ni sirikal mondo konya ni kechan gi lweta nono. Asewuotho ka polis to polis baga gi wach ogidwarie na wach tir aleo gi nyathini. Jalup ruoth ma Central Kanyabala wacho ni ripoti wi wach nyathi manyakono ne osetero e lwet obila ma sani koro dhi nyime gi timo nonro margi. Na rifai mondo dhi report Homabay Police Station mondo mi polise okaw case mondo mi gitim investigation mondo mi mark the suspect. Mama no dhi police station mano report dikro na weyo mondo police mokaw nikech an aonge gi thuolo mar wuotho kamanyo ng'amolal. Mano en tich mar police
mondo mi gitim nonro mondo ging'e ni to nyathi manolal manoketho ratich wadgi ni kama nade. Jatend migawo mochune chwech mar oganda e kaunti ma Homa Bay Sara Malit mane otimo limbe e dala gachich ma itudo kod wachno ne okwedo mokalo tim ma koch manotim ne nyathi ma nyakono ka okoni ok gibiling nyaka maka chiejno. Oseyudore ni Homa Bay County e achiel kuom counties mang'eny ma lead. In fact, wabedo rated number 2 e counties te mantiere Kenya. Ni wane ma weche mag ratiro ma iketho mag joma mine gi joma nyiri ng'eny kuomwa. Nitie cases ma not being reported. So nitie cases, major bit of it are being reported. Nayudo wach kes ni kane nyathi mo noketh ratiche ni nodhi e thieth e Homa Bay referral to naka oting'no mondo ang'e ni ok dwa bed gi county ma nyithindo matindo dhi e clinic. Emiyo nakawo thuolo mara mondo awuoth gi nyathi mondo ang'e ni aki ma nyathino timno yudre. Ka Human Rep e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo bende okwedo malit mokalo tim ma kochno ka odwa ni tend arita kwe e kaunti okaw okang' mapiyo ne achich ma itudo kod timno. Nyathini nyathi ma nyako tang'eyo ni min gi en miyo machandore mapura mago amal mondo giyud chiemo kendo miyo maratego. Nyathine noyudo hinyruok maluor mar dende nokochiw makare kano make gi ng'ato e tie bel ni mondo dhi report ka education. Number 3 adwa no man chief of the area. Number 4 adwa no tudre gi county commissioner. No wacho no dhi kaw atua. Akwaye gi ng'uono ni atua mano wacho no dhi timo cha ratich nyathini mondo miye. Komanda mar obila e sub county ma Homa Bay Sami Koskei to wacho ni gidhi nyime gi luonda chachienyno bang' kane oringo lal tok timo tim ma kochno. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Gikone to familia mar mosenindo Kefa Nyachogo mawuok e gweng' mag Surura e kaunti ma Nyamira oyudo barua mar doho moyienegi iko ringre osebedo e od kano ringre kuom higa achiel gi jumbe 2 kaluwore gi bura mane ochwal e nyim doho mar laro lowo kama ne okunye bur mar ike ka jaode to ne ok oyiene wuok e ot kaluwore gi chike mag jo abagusi. Doho maduong' ma Nyamira ne ong'ado ne Nyachogo e wuon lowo mar adier kendo ne oyiene familia timo ik mare lope kama oweyo jaode gi nyithindo 2. Nyachogo mane en jahigni 35 ne owito ngimane e masira mar apaya dwe mar achiel higa mokalo. Tulikuwa tumepitia changamoto mingi kwa hii kesi, tumesumbuka, tumeng'ang'ana kwenda kotini mwaka mzima, lakini siku ya leo tumepata nafuu. Uamuzi ya koti yenye iliamua ilikuwa ni wa kweli. Ilifuata hata ingawa imeenda kwa muda mrefu. Yenye iliamua hata mimi nimeritika, hata mimi nashukuru mahakama ya nchi yetu ya Kenya inafanyia ukweli. Hii kesi imeenda kwa muda wa mwaka mmoja na miezi 2. Lakini kwa sababu tunaamini Mungu haki ilitendeka ambapo usaidizi ulikosa, hiyo kesi ikatupiliwa, tukapewa ruhusa ya kuja kusika mwili vile tumefanya. Hii imefanyika hivi leo. In 2011, I decided that I was going to have a vasectomy. A lot of my friends, when I tell them, oh, I did vasectomy, and they're like, wow. It looks like you're impotent. And I'm like, no, I'm not impotent. The only thing they do in vasectomy is to close up the tubes that carry the seed. My advice would be to the young people who are getting married, sit down with your spouse and discuss all these possibilities. What if it doesn't work out? Can we go that road? Discuss it in advance. It's nothing shocking. It's a normal thing. It's a normal occurrence. It's a normal happening. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Baba, waya no resa kawuono kendo. En ng'at maber. Anadwaro mondo irom kode. Jajugni wuondre ni en ober ahinya moloyo ng'ata ng'ata ka en good through. Batki, in kikideo. Nying mamwa iluongo ni Tatki. An bi an nok chand chunya kata matin. Gima naluoro en mana ngimana. Ni mbele na tok ni ng'e ni an ng'a. Ilo bed ni higni 7 goseloko ahinya. Buka to Airtel Money. Aji judges. Dial *334#. Set your 4-digit PIN and confirm. Set your security question. Airtel Money is now activated. Sasa uko set. Utume Airtel to Airtel for free. Sasa unaweza jishikia sashe fresh ya Blue Band Original gramu 15 ni 10 bob tu, halafu ya gramu 30 ni 20 bob pekee. Blue Band, jishikie size poa kwa bei fiti. Machiegni kendo nyako Ramogi, kambi mar All Media Services medogolo ote mag kuyo kod hocho ne anyuola mar jaduong' Joash Okelo Jole mane oyiki kawuono. Mosenindo ne en wuon Brian Okelo ma en jafwambo mandiko ne All Media Services e kuonde tudruok mag mbui. Jaduong' Okelo nowito ngimane ka en jahigni 59 bang' tuore kuom kinde. Ipare ka jaohala matene mane okelo dongruok e alworane, bende yuage ka jaduong' mane jiwo kendo siro somo mar oganda. Nyasi mar jaduong' Okelo notimore kawuono dalane Manyakach Kajimbo ei kaunti ma Kisumu. Yeno mondo mi wachop lit, ote mar lit kod kuyo ne anyuola waduto mago ma watiyo kaka All Media Services, mano moting'o jotendwa duto. Ka otelwa kod jotelo maduong' mane department mar digital mano Waiga Mwaura. Joma moko mabende nokoyudo thuolo mar chopo, nyawadware Polo, wantiere kod Asifro Okinda, jofwambo mopogore opogore Walter Nyambaga, Judith Omondi, jogo duto te gioro mos magi dalani endie. Joko Okelo duto wabende watimo mos marwa kwe kende. Wabro dhi nyime kod chungi Brian, kuonde matek, kuonde mayot kaka kambi mar All Media Services. Ma be ote maket kod mago mochwal kod jotenda ma bende otelonwa e kuch Rombias kocha chako record managing editor marwa J Bonyo kanyakla kod mamoko bende otelone migepe opogore. Gisebedo koda chakre wuodhni samora mora man gi pek, nitie kuonde moko mano kanyal make decisions. Moso kono chopo kuma when it came to that sickness, to jogi ema miya paro kobedo matek dadi ne J Bonyo kada idea moko mancha nyiso jodala wakani babo nego muodh mapi mang'eny cha maka ne mag J Bonyo maka kumika. Ken was also here, same as Cleophas and the rest of the team. All I can say is that thank you. Pole sana George Brian, Nyasaye madmi kwe kachiel kod anyuola mari gi joka Jimbo duto. Nyako Ramogi gi kanyo bende makelo wegi kumar chenro mar ang'ech welo. Somo kuom ote mabende ochwalo kan parti kaneno Ramogi TV kan Miruka Nyamira gima kawo gi wuora ni jonjore moko otamo sirikal nyago okaneno okawinjo gimi iwacho kanyo malong'o. Morris Juma Ogada majanyera wacho ni Raila ni kare nyaka okony piny joma kwedo ang'anyo mago joka Ruto. Mano Morris Juma mawacho kamano. Ramogi TV and Eli kawuok kunyara gengni baba angewacha tuyo strike watu wanaumia vibaya. Nyaka Ramogi director mara Philip wacho ni saurumo kendo koro wang'ike mana gi kanyo warom e chenro mar oyimore. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno.